Machiegni kendo Tulo ne omuoch e chuny boma Nairobi e kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo oganda mane obago ng'anyo mamuol ka kwedo timbe mag nek mar joma mine ma sani medore e pacho ka. Ng'anyogo ne oting'o obok ma nigi ote mag ndiko ka gisundo sirikal kod jopiny mondo okaw ting' mar thiro timbe mag nek ma kamago. Gichayo sirikal kuom koso miyo pek nonro motenore gi timbe mag nek go kendo rem kawo okang' ma owinjore mar chike ma ne achije. Gikwayo mondo keto kenge madhi neno ni joma mine orit ngimagi kendo geng'ogi kik giyudre lwenje mag udi kod mag kit chwech. Today because we don't want women to be killed anymore. We want justice for the women who are killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Chats tumeshikilia kama ile pale Mario na Juang. Ndio hizi chats hapa. These are people being killed and they're all females. It's not fair. Help us figure out. Government, tuambie nani alifanya. Tuambie mmewashika tuko safe. And she's like, what's next? Ujui unatembea, nani atakupiga sangapi? You see, it's not safe for us women. And at the moment, it's Kenya leading with a high number of ladies being killed each and every day. So please, protect us women and stop killing us. That's all we're asking for. Please, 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 stop killing women and please say their names.